Migao mar limbe Rebecca MIANO okoni gedo mar kar tiegruok mar Ronald Ngala Utalii College madhi nyime Vipingo e kaunti ma Kilifi osechopo e kwan atamalo 83. Kanoloso bang' timo limbe kanyono, jatelono koni kar tiegruokno mageto weche mag hotel kod sekta mar limbe biro muonyo omenda maromo siling bilion 8.5. Okoni gin kod geno ni chenro mokwongo mar gedono biro rumo e dwe mar Ang'wen e higa manyien, kendo jopuonjre maromo 3,000 biro yudo thuolo mar chako tiegore kanyono. Ma timore bang' ywaruok bedo e wi wach mar gedono mosekawo thuolo mar higni 14, kama mane en jatend migao mar limbe Najib Balala ne otudi gi weche mag mibadhi e wi gedono. The project is about 83% complete as we stand here today, and we hope the remaining 17% will be finalized by maybe April at the outer limit. This project has the training halls, it has a modern kitchen, it has accommodation, the hostels for students, it has demo centers, it has staff quarters for the teachers and the trainers. And when it is fully complete, we will be admitting 3,000 students at a go per cohort. And so you can imagine the amount of training that we will have to place Kenya as the best in terms of training, hospitality training in the region. Of course, availability of resources when you have very constrained fiscal spaces in the country, but the board has a good plan to kickstart that to